ajiera godo ga ucho iguk mathoth makabantie difference moro matin aparo no wa correct bamondi a disagreement manentie Siaya County between the senator and the governor. Then the senator ne feel no and kinde mar mondo governor owere gwach mar goro go sirkal mamalo mondo ran kaka ginyalo partner kaka constitution dwaro emane kelo gimo kapon mano ne nyalre to kara opionda you initiate process mar the state house to wadokero kamano governor no realize very fast bukrono on the process bobedo part of the team. But dongineno kama en gimo iwacho no dwoko siar piny weche mag ginga maduong matin kia ngamo timore nade nikech gimo me dwoko chien yes kineno kaka nyoro kanyichiwo report kata kernyo penjo weche mag sha governor wonyol ogichiwo report sha tino ka sha ni en gima sani en gima important Kenya ka gima mfani gan kino kaka jo pinyo kuwe gimoro to gino tiyo koro sha tiyo to konyo jo piny to Siaya bi kwenda tamalo batini ni pira beach nikech instead mar mondo gimi jo piny information about it kaka ginene chato nenti discrepancy mangeny manedhi mbele about governor wanting to tell the truth to the power koro marariyo gima yigo kode machielo en mako bad bede jowa to kaka Sako Junior wacho ngenti jok moko siasa ga appointment kitimo to bro ngire whether ja siasa no uno wacho kata ko wacho mo be ko ne be no wacho lakini ina kai time matin ni dweche matin manyogine jok ma odese mako bad gi corporates bro kata committees and mobi employment already in talk of Siaya County and elsewhere kenti jok moko ma migondi nyaka jowa ma mabe musekiti corporates go tinyaka jowa influential musekito boards ma usika kata kod wichi kakinyalo ndikiji matende osekito en uno si keto bade ni kanyo manyalo mako bade jomoko ikundi mopogoro pogore koro mane achiel kuom olemo ma iponi sirkal strategically ka poni na tulikuro monge ponogi mane gimwa wuoy then gima bende adwa na parnoa mahero ga nyisoji kopogore kod ndiko jino nyaka wayiere ni gimo kaka barabara en gima important gimo kaka stima en gima important gimo kaka payago factories mag rech kakuru jodupo kolowo to nwango cash sechego en gima important mano gima ok kony individual kaka ndike ne bro konyo individual family ne barabara kolos bober bagin lam jo apiko te kod jo taxi kod jo matatu bro duko cost of tear and wear chien to business bro medre dondar ni bro ki yawi kiosk yawi dukni tiya petrol stations mane ber infrastructure stima ko kitigwen tino ka kijana mro ya ukinyuzika mro ya uginene kucha emi wodi jigi mko kaka stima gik moko kaka payago fishing bay fish cages mogi kuma employee jinde directly kono gik ilago wadware investment masirkal very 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 fast emi ne ko nyal afford wasting time kaka jo Siaya okay go to Yetelo